ne ombulu. All right. Gi jogo ma ok ong'eyo weche mag siasa kaka ringo. Andika wiye mag budget mag 2023-2024 midhi somni. Waneno kako pog omenda e kidienje mopogore opogore. Kendo apisi mar jatend piny Kenya omiyo omenda bilion madhi 4 gi dire. Apisi mar jalupne omiyo omenda madhi bilion 3 gi wiye. Apisi mar ilongo ni Prime Cabinet Secretary jotend migepe Musalia Mudavadi omiyo omenda maromo bilion bende mana modhaw. Penjo king'iyo gigi, kiketogi, ming'iyogi, wacho kasi neno kok miyo od bura bende mage. Kendo od bura bende omi bilion moko e miche gi wiye. King'iyo gigi, okwane ka samoro apisegi omi omenda bende mana mojuol ma samoro keto piny owacho mamalo kata thuok piny owacho mamalo ni tesre thuoke ma iluongo ni executive ni tesre kaka un jod bura nikech tije uthoth kuonde gik moriambo bende ng'eny nyalo bedo matek. Ang'o momiyo samoro ma nyalo bet ni timore? Mana kaka isewacho, achak nigo pis mar president no mokwongo. Kawuono gibiro gi budget moro kacha ma okora ni e iye. Nikech office mar president gimiyo bilion 4 kaka ilero no. Kaito gibiro gi line item more budget kacha ni budget mar State House. Koro State House gimiyo bilion 7. To ema na penjo nikech ne ane od bura. Kisemiyo office mar president bilion 4. Tichaki wacho ni State House kendo ichaki miyo bilion 7. Kata kapok wadonje bilion 7 mar State House. Uhuru Kenyatta nyowe ka budget mar State House kata office of the president te nyo en bilion 3. Adek e higa mangima. In fact ne en 1.8 kuom kinde mang'eny. Sani ka kore Ruto kete odonjo bilion 7. Te manya pendo joma ne tiye State House ka pok wawinjo kamoriembgie kata pok wawinjo kamolande tije ni koro Ruto medo ji e State House mang'eny molo mano Uhuru nego. Pesa ne idwa tere kama nade. Mar ariyo pod Uhuru bene yudo mana welo moa e pinje maoko mane dhi State House kanyo. To kati ibed gi welo wendo nyalo chamo bilion 1 kuom higa. Yawa ne gichamo ang'o e State House ka. Koro magi gima temo wacho ni ing'ene gima jogi temo timo mana lero matin. Giiko pesa ne yiero ma 2027 to ok dwa manye 2026 imanye sani ikete kando. Mondo mikawadha 2027 ja en gima kore ikawo kama no kanie titiyo godo mar dhi rocho yiero kendo. Office of the president kidhi kacha tiyudo ka joma tiye iye mang'eny koa e office floor mar malo 11 nyaka floor mapiny gin joma oluongo ni ngao National Government Administration Officers, jogo motelo ne chife gi DC public service gin joma already tiyo ne departments mopogore opogore ema ni office of the president. Yes. Gin gi budget kendo mar gima giluongo ni internal security. To maga joma opong'o office of the president e town. Kori penjo ni to 4 billion ni en mar ang'o? To bilion 7 ma bende mar State House en mar ang'o? To ng'agi matiyo kode nikech office of the president nyiso ni ker yes State House temo daki. En go office kanyo bende. But kiwacho office of the president nyiso ni paro no nego beno dhi tiyo town. Koro samene town odwaro chai, odwaro mandas mabe ok derom bilion kata no madho chai lita maromo nade nikech awinjo ni ok omadh kong'o awinjo anakia. Koro wapenjo bilion 11 e office achiel ma en 7 plus 4 ne ng'at achiel to Uhuru nyowe ka en bilion 3 to nyo timo tije godo te. En koto japiny koto maromo nade e sama jopiny bende onge yor konyruok. To jopiny bende nyo paro ni gima no Uhuru timo mar olo pesa mori keto mondo kony weche mag mogo, kony weche mag mafuta mondo mikaja piny dhi nyiewe to nyiewe gi nengo mabeto ogore piny matin. Koro yudo ka line budgetary lines gi keto gi kacha mana mar koto pesa kuom ji. Gimedo bila pesa mang'eny kabisa odhi malo keo gi bilion 3. Police department inyalo wacho ni samoro weche mag njore madhi nyime Baringo ge ni bandits moko mathago ji northeastern. Yes. Koro inyalo wacho ni police omed pesa, jolweny omed pesa.
to bende chak dhier wento jolweny gi ka nitiere peacekeeping mission ma jolweny dhiye kaka koro sani gin e DRC Congo kocha to gi Somalia be gin through AMISOM kama nyo jolweny ma Uganda gidwa nego 50 ka seche ma gidhi kuro ok gin misikwa, gin misik United Nations, gin misik African Union. Wachako mero jogi pesa nang'o? To kana penjo to kona neya ni jolweny moko nyoor koro konyore gi polise Baringo mar nego bandits kata tieko banditry kata kuo mar jamni kacha. To dang' mede mana bilion 3 kwane jogo chama ng'o Baringo kacha. Koso gene miyo gi allowance mar pesa di. Koro king'iyo budget te ma Ruto keto ni ena gima koto japiny. Okay. Okane gima konyo japiny. Yiena aguse mathin e weche mag finance bill. Yes. Mabe koro gikelo ni e yor manyo pesa mondo me wa fund weche mag budget ma koro isomo ni he. Wach maduong' kacha be ok en kata ot. To kata ka wakwonga chagi wach odno. Nyogi wacho toke kacha ne ya. Ni in igolo 3 mar misachi mondo dhi ger ni ot. Kama dhi gere ok wachi ni in chieng' inyisi bang' higni 7 ni nolos ni ot moro Turkana. Idhi dagi e bati kure ma odi oyudore. Jatendi ma mitiyo ne Kamilo ne Royal Media ni be golo 3 marom gi maricha tina ni gi mach o mach pesa koro kan igolo 2,400 jatendi be golo 2,400 en 4,800. Ne giwacho ni ka in ng'at ma ok dwar odno